Atwange ni mano bende ibo bedo ka ing'iyo yo makare kalure koda wanyalo wacho ni board of directors kata jogo mabiro bedo ka seche moko telo ne agucho menda makamano ka koro sekale mar mondo mi obede chike pacho kae. To molen kwa dhi mbele ko twak maro wang'e ni e kinde makoro igero kata jod bura bo bedo ka twaka ewi paro mar chik mano mar National Infrastructure Bill mar higa mar 2026 to sebed ki iwacho ne projects makamagi kata chenro makamagi mowinjo bed ne itimo bed ka tiyo kod ranyisi wang'e ni moko kuom projects masiche moko bro bedo ka yuto mano kowuok e agucho menda makama. Wantiere kod Losuk Lesos Power Transmission Line, wantiere kod Galana Kulalu Irrigation Project, Rironi Naivasha Mau Summit Highway kachiel kod Standard Gauge Railways mowinjo bed ne ichwalo mar mondo mi ochop nyaka e boma mano ma Malaba mano e tong' mano mar piny Kenya kod mano pinyno mano mar Uganda. Wang'e ni mage moko kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto sewacho ne ibo bed ka ikonyo kowuok e agucho menda makama. Kata kamano ang'e ni gino ma wanyalo japiny nyalo bedo ni penjore nikech wacho ni projects makamagi ka oselos gi kokale agucho menda makama. Parna agucho menda makama omenda miyudo kacha iseyangonwa yore adek kama omenda bro bedo ka wuoke kachiel kuom gi en mano mar public private partnership. Tiwacho ni omenda projects makamagi katiyo kod dongere ni bro bedo ka generate wanyalo wacho ni income mar gi owuon matiende nango kata returns mag gi owuon ma japiny ok owinjo lit moramora. Molen matiende nango kosetiek gigi obo bedo ko return oyudo return mar owuon e yo machalo nade. Erokamano Joyce ka duoki na chako chien kucho ka wacho niya ni omenda gi dwaro ni geto ni ko olos kod gi kata ko tim kod gi dongruok ma projects ma isekwano kacha to nego be ni gi generate gi miluongo ne return kata ka akete yo yo mawinjore maber en ni giket profit moro matin. To ma igeto tim ni ka ose los project kuom ranyisi ko tim the Galana Kulanu project to ibro dwar ni itiyo kode kaka gino mar loso ohala. Koro ka loso SGR to SGR ka ji tiyo kode donge ji ok ti kode nono itiyo kode ni ichulo pesa mondo mi iyud transport system. Koro i pesa no ibro kaw component mar cost modong ma iwiye matin nyalo tiyo godo kaka gimiluongo ni moro en nyinyo then modong ma wiye no koro en profit. Mane return ma sirikal geto mondo bedi mondo kik japiny winj pek. To returns go ema koriw kendo tichaki duoke yagulu no kendo tiyo godo mar chwalo dongruok mopogore. To na keto question mark ni in return go biro mana bedo kopo ni projects go obedo price e yo makare. Kuom ranyisi kidhi waro gimoro ti waro nengo man malo to kakori biro kitwa idwa use ti use nengo man piny nyiso ni kata mana profit ok inyal loso. Koro mondo mi return obedi projects go nyaka bed priced e yo makare ma ok gibedo overpriced makata kakori tiyo kod gi mondo ng'ato tigi SGR to biro kawo kata higni 100 mondo wachak yudo investment kapok wa recoup nyinyo mano tiyo godo mar loso gi. Koro mane gima sirikal nyaka kata japiny nyaka bed godo gi okete wang'e ni saa sama ibro miwa projects go kitimo gi to nengo gi nyaka bed nengo ma reasonable. To jogo ma keto pesa magi wawach ni mago jo ket mwandu mago wanyalo wacho ni joka private joma